Oganda jo-Kenya mohewo 160 ne oyudo thuolo mar kawo mich mano e nyasi mokalo mar Mashujaa. Ka kanyo bende ne giting'o jok mane owuok kacha. Giwacho ni jogo mane okedo mondo piny Kenya oyud loch kawuok e lwet jo-Wagunda ne gike kowuok e kaunti mopogore opogore. To ne gichalo jomage? Ne nitiere Esther Wanjuru Kioi mano wuok Nyeri, Waweru Kihia mano wuok Nyeri bende, mago iluongo ni Freedom Fighters ma bende e nyasi mokalo higa mokalo tarik machalo kama 20 dwe mar 10 ne oyudo mich kowuok kuom jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Mano e kaunti ma Bungoma ne nitiere Jacob Waisike. Ka irango sani Nelson Njoka Gashoki mane wuok Kirinyaga bende noyudo mich. Kamachielo Elakia MA Lomo mane wuok e kaunti ma Kisumu, Jeremiah Ndwati Mwaniki ne nitiere e kaunti ma Kiambu. Kaka machielo Gladys Wanjiku Maina nowuok e kaunti ma Nairobi kaachiel koda Gladys Shege Kamau mane Joseph Shege Kamau bende noyudo mich. Kamachielo jogi noke counties buora nyakwar Ramogi Ajwang'. De wasom gi duto, de gichopo kama chalo nade. Michael Mungai Kimani bende noyudo mich ma kamano. Akia ni wanyalo winjo gigo matimore Uhuru Gardens sani mondo mi kata ka waduogo, wachako twak ka isewinjo maling' ling' gigo madhi nyime e Uhuru Gardens. Timore kendo wang' wayudo thuolo mar teri kuro mondo mi wang'e ni pogruok dhi chalo e yo machalo nade. To mana bende kaka ne oseliekni kod Sharon Ong'awo kane wantiere e chenro ni okinyi ma kawuono wadhi bedo kod welo, welo ma wan go nigi lony e sekta mopogore opogore kendo gidhi miyowa ng'eyo nimar gin jogo manyalo wacho kuom wacho adieri. Giseneno mashujaa, chieng' mashujaa machalo kama mathoth moloya. Ginya bedo ni ne gichako nene chon. Moko kuomgi bende osebedo alap tukegi bende ka neno nyasi ma kamagi. Giseluwogi e wang' jowi mopogore opogore ma pacho ka. Kendo okinyi ma kawuono wan gi hawi nimar wada winjo kowuok kuomgi ni pogruok e nyasi ma kawuono gi nyasi mokalo chien kacha gin mage. Midila midhi bed ka ichiwo ne jogo mane okedo ne uhuru mar piny Kenya kata loch mar piny Kenya kawuok kuom Wagunda gin to gin jok mage. To nyaka okinyi ma kawuono waneno kaka nyasi dhi nyime. Nyasi ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' obage e alap no mar Uhuru Gardens. Kendo kacha bende wan gi jofwambowa mantiere kar kanyo, wantiere kod Walter Nyambaga, wantiere gi Lydia Okeyo ma bende wadhi temo ka watudre kodgi mondo gikonwa ni welo mage madito ma osechopo kar kacha. Nyakwar Ramogi Ajwang', nyasi ma kawuono en rapar ni oganda jo Kenya maromo 10,000 mohewo 10,000 ne otwe kendo mage noyudo sand malich miwuoro. Mano higni machien kane Kenya pok oyudo loch mare kowuok kuom lwet jowagunda. Loch ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' ma bende nobiro kanyo higa maromo 1963. Mano motelo ne mano bende jotelo buora ne omaki kendo noter kama ne otwegie. Mano kane gintiere Kapenguria kacha kendo notisgi ni Kapenguria 6. Mano tiende nang'o? Oganda jo Kenya osegoyo okenge machalo nade mondo mi gibed gi yot e loso, yot e chwalo pachgi, yot e timo gimoro amora ma gitimo, yot e nyayo demokrasia mar pinywa mar Kenya. E kinde mokalo bende ni nigi thuolo mar loso alosa e gigo minyalo timo koso ooyo. Nyaka sani, okenge mage mosego? Jatend piny Kenya mokwongo, Jomo Kenyatta, kirango kanyo higa mar 1952, ne otweye, kendo kane otweye kaachiel koda jomoko mane oter gi Kapenguria, gi mage mane otimore. En ranyisi makende ne en achiel kuom jogo mane kedo, kendo en ema nonene kaka jal mane nitiere opara manyime kokedo ne oganda jo Kenya mondo giyud loch makende. Okinyi ma kawuono, wadhi wacho adieri ni